Nyakora mojonga yore kino machiegni kinyi makaondagi kose kalo ochiko tok sa ang'wen marukinyi ma kawuono rotni machiegni chino ni mar mbako romo nyinga Cleophas Oluoch ne Kisumo kanyakwaro mokeo nyaka sango to kawuono antiere gi mor ni mar wan ka kod twak e weche mag kwe gin kwe e siasa ma tedore adhibedo kae ka watwak nyakwaro mojonga thuolo ni duto ka wantiere kanya ka thuolo mar sa 4:50 kato bang'e ka watieko wabedo kod ng'eyo kod thuolo manyime ken borwaki mondo ibed kodwa e chenro ni achiel kachiel nyaka giko ma odiochieng' ma kawuono e chenro mar ambako romo wadhibedo ka kwatai kantiere kae kod wendo mabende adhi miyo thuolo mar mondo imemoso kinyi ma kawuono ma en jatend Global Peace Foundation e Africa mangima mano Daniel Juma Omondi mabende wanogodo kinyi ma kawuono e studio kinyi ma kawuono mar mondo watwak kode achiel kachiel oyawre Daniel kendo machiegni Ramogi TV oyawre Cleophas oyawre Ramogi TV amor kendo kariwra kodu kawuono erokamano ahinya watwak ewi kwe e siasa ma tedore nyaka sani kwe tiende ang'o e siasa ma sani gore pacho ka erokamano ahinya sani kineno siasa ma Kenya onego bed ni siasa chwakore bang' higni abich bang' election lakini sani waneno ka siasa ma Kenya osemna chako tedre machon osemna chwakore to ineno ka pod wan gi karibu higni ariyo mondo wachop election ma 2027 ne dobed maber ka warito mondo at least kochopo kata higa achiel eka koro siasa ochak tedore lakini jo Kenya ohero siasa sana kata mna mogik chan waneno ka ker masani William Ruto no chako siasa mare machon ai nino dhigo mbele bunyako yombo oro wan kaka jo civil society jogo mang'iyo wach siasa matimo puonjo ji matemo nyayo kwe wadwaro ni mondo siasa kik bed gi tulo mar siasa ok ber waneno ka 207 tulo mar siasa neno miyo ji karibu 1,000 neno owito ngimagi Kenya ka ai gi karibu ji 300 nene ogine neno owito utegi miluongo ni IDPs internal IDPs koro sani kawuono wan gi karibu higni 20 bang' tulo mar siasa mar 207 208 ma bende ker masani nene gin joma ne obed implicated i wach mane otimreno koro sechegi an wamedo mna kwayo jo siasa wach moro ma dhog giposre sana koro kwaneno ka jalup ker machon Rigathi Gachagua osemna chako wuoyo kowacho ni siasa ma 2027 bro bet malich ni kokwal kura to tulo ma 207 bro chal muna mar Christmas koro wan wacho kama siasa okonego bed ni ngima dhano thoe onego bed ni wan wago siasa to wayiero jotelo to jotelo koyier to onego bed ni gikonyo ji gi develop ngima mag dhano gikelo maendeleo e piny ngima to koro kosebed ni koro sani wa connect siasa gi tulo an kaka ng'ama ochung' ni kwe e Kenya kod Global Peace Foundation Africa wakwedo wach ma nyoro Gachagua wuogono to kendo wamedo kwayogi ni gihore mos yiero bro biro to bro kalo yiero bro kelo to sani bende IBC yeka koro yiero poko puodh jo manyocha commissioners manyocha ogin oyiero ok wanyal ok wanyal ng'eyo ni yiero ma 2027 ibro kwale kata ok bi kwale koro sechegi kwa udhogwa pusre sechegi to jiso ni watemo wachako inside jopiny mondo Kenya bed gi kwe an watemo na nyawgi gigo siasa margi lakini gingi weche mag giwere gi wach mag madhogi pusre giwe mar bal no kwa hero yes ma debe ni nyayo kod ang'o nikech nitie jotelo ma bang' ka gigo osewachi nitie duol machielo NCIC yes ma bende ka owuok to wacho ni gik mwacho gi ok ber yes
onego duok gi piny. Gin mana weche mag pono jo siasa neno kagima en guok man gi lak to kechi kose no wanya bedo ni timore kindi. NCIC nyaka nene gisebed ka gigweyo sana gisebed ka gigweyo sana igni waseneno because ang'eyo jo NCIC commissioners gi chairman machon gisebet gi wach magweyo sana lakini ng'en mandate ma NCIC and promote gimiluongo ni national cohesion ai kendo gikwedo weche manyalo pogo jo piny manyalo kelo division gik moko kaka ethnicity tribalism kendo ging'iyo ni nitiere fairness employment mag jopiny lakini gin gi tich mapek sana onego bed ni gik moko weche mag incitement gi ma bro kelo violence omega tich monego bed NCIC timo ma investigators margi ang'en shida maduong' ma NCIC gin go en ni gionge ga gi prosecution powers koro ng'en seche ma gimako ng'ato bi gitero e court to gi hand over ni DPP koro DPP ema nyalo ng'iyo ai to make decision ni jogi onego tergi court kata ok onego tergi court lakini wang'eyo ni piny ka sana organizations matiyo ni sirkal usually ok gin ga gi freedom gin ga gi freedom mar kawo hatua manyalore iwinjo ga most of the time waseneno kata mna sirkal moko ka organizations gi ging'iyo sana giwinjo sana gima sirkal matiyo no dwaro yes ma ok ginyal kawo hatua ni ng'atno ma ok giwinjo recommendation moa kuom sirkal emomiyo an akwayo ang'eyo chairman ma NCIC en ng'ama osiepna chairman Reverend Musieme sorry Reverend Sam Kobia ang'eyo ne en jatend en chairman to kendo en ng'ama former clergy ok adwar mondo obed very neutral to okaw hatua without fear or favor okaw hatua mondo make sure ni weche kaka weche dhini weche mibayo koni gi koni or make sure ni jogo bed summoned mondo okaw gi hatua ma gi chik kaluwore gi the National Cohesion Act kamano ka waloso mana kuom jotelo thothgi japiny nigi thuolo mane ne dier kweni onyaye kata kinde gi mag siasa japiny nigi thuolo mar winjo weche ma jo siasa wacho lakini gin gi thuolo kendo mar kwedo ka ja siasa ochako wacho weche mag tulo japiny nigi thuolo en gi right mar kwero kata mana jo siasa gi wacho ni in go siasa ni wach miwacho asewinjo lakini go na siasa maru wan jopiny wan wang'iyo na maendeleo ok bi tug kodwa ok kendo bi kawa ni dhi tug kodwa mondo wagore ni jo siasa an asebet ka kwayo jopiny ni seche ma ja siasa biro kuomi ka kwayo siasa tini winja lakini in mibro amua kigone kura lakini gima akwero kendo akwero ojende awe ojende matindo ni kik giyie kendo wang'ni kaka neno timre 207 kik uyie ni ja siasa biro nyisi ni kawo panga idhi gogo ng'ato nwach kuche okwal nwach pinyni wan gi sheria ai kendo wan gi institutions ma wan wachulo institution go taxes wan gi institution mag manyalo timo investigation wan gi institution ma IBC tij IBC en organize weche mag yiero gin magi kwano kura ai to gilando kura ai to ng'atno ma oneno ni ok ohero duoko mar yiero en kod opportunity mar dhi e court koro Supreme Court ema neno miteko mar amua ni yiero ni otimne maber kata ok otimne maber koro japiny in yonge any right mar dhi kawo panga mar dhi thego jo siasa nwach jo siasa gi romre te awacho ga ni chalre to rom iwinjo ga gin seche ma oyombo cha ema neno ni yiero ber
to koneno ni koyombo to koneno ni yero rach koro jogi wang'iyo gote to bende kata Kenya ka kende waseneno kata America kacha ker masani miluongo ni Donald Trump kanene ogine Biden neno yombe neno kwer ni kuche no kwal mochako mnatimu campaign immediately ai to nyoji neno ka bangi no campaign otiyo gu weche mag giwachno bo oyiere kendo masani koro en ker ma America to bende no wacho ni kokoyombo to kuro kwal to koyombo to kuro timre maber koro manager jo siasa gi chalre to rom koro in kaka japiny weri gi jo siasa weri gi wach gik ma gidwa wacho lakini kik awinj ni kao panga ni dhi nego ng'atno mani paro no kogo ni kura no kogo ni siasa ni kura meno ok bi chalre sani gima dwaro en ni siasa onego bed ni konyo jopiny mondo onwang' tich onwang' ka ginyalo keto chiemo e mesa meno etiend siasa gi kizungu awacho ni politics should be able to improve the economy of the people koro ka siasa ok nyal konyo ji mondo onwang' mondo onwang' weche mag uchumi to siasa chal kanono nwach kata bed nga chago man kanyo kata bed ni Ruto kata bed ni Uhuru chalre to rom in ok in kanyo in ichulo mna tax kata bed ka chagwa kata bed Ruto kata bed ng'ano pod ibo mna chulo tax michulo no to tax michulo no ema jogi tiyogo mondo ger piny koro gima dwaro in onego bed ni ing'iyo jo siasa to itiyo gi pes jopiny maber kose kitigo maber koro mene kaka dwan jopiny obed wawere gi weche mag tulo mag siasa we jo siasa tug siasa en tug jo siasa we gitim siasa gi lakini kaka jopiny wan wakete mna wang'wa wacho ni wachamo gwang'wa chamur siasa gwang'u lakini kikikawo panga ni dhigo ng'ato kamano mondo mi duto bende kiket kata e chuny sirkal nitiere gi telo monego bed ni girito kendo kaka gino kaka piny itayo nitie jo siasa mantiere oko jogi duto gin gi lek mar dong' e sirkal ni jok mantie iye jok mani oko bende donjo e sirkal gi los sirkal mabiro jo siasa man oko nyayo weche mago magi wacho ni gimedo promote kata weche mag kwe jok manie ei sirkal eno ka gima jok manie oko ema kelo tulo e kinde maduoka ma kama gintiere e kind jotelo mag siasa kanise kata dinde mopogore kod jotelo mag gweng gin gi ting' mane maneno ni gin duto en responsibility mag oganda duto ok ni Gachagua koloso nikech onge sirkal jo sirkal wacho ni oyo onyayo weche ma kamagi nikech en oko jok manie oko sere ka wacho ni oyo oloso mana kaka ja Kenya e kinde mekungo dhok jotelo categories adek gi gin gi ting' mane neno adieri kwe uneno e kinde motedore kama mag siasa so ana wacho ni jotelo sana jo kanisa gi jo civil society gibed neutral iwach ma siasa ni niwach ayie gi kaka iwacho no ni jogi ja siasa man woko to kowuoyo tiwacho ni kiki wuo sani wacho ni Gachagua ni kiki wuo ni koribo maki iwinjo ga freedom of speech is a right ma kila ng'ato nigo en gi thuolo mar wuoyo iwinjo ga lakini freedom of speech no bende nigi responsibility wacho ni even though wami freedom mar wuoyo inyalo wuoyo kaka ihero lakini seria wacho nitie gik ma kiwacho manyalo kelo tulo e piny to meno inyalo kaw ni atua koro meno sheria emonego bed ni ng'iyo ni gima nyalo Gachagua wacho cha en gima nyalo kelo tulo e piny ka 2027 kose en part of his freedom of speech nwach nyoro wacho ni kokwal kura kokwal 2027 to lweny bro bet piny ka matuo 7 no bro chal na Christmas iwinjo ga koro onego bed ni wang'iyo wach ni maler mondo wang'e to en wach manyalo kelo tulo ma NCIC onego bed ni donje kose to bende kineno kiwacho ni ka minister mar security wacho ni kori gidwa tweyo Gachagua to bende sani kikawo Gachagua bitweyo kete jela ni wacho wuoyo kama ibro mna made popularity for no reason iwinjo ga koro wan wacho kama jogi ong'eyo gima gitimo iwinjo ga seche ma gitiyo gwach ni gidwaro ni mondo make mondo kete iye Gachagua nyalo bet ni en gi nia odwaro mondo make mondo kete iye
mondo popularity mare omedre. Nyabedi tiyo kode bende yor siasa. Donge de kaka itiyo go. Ja siasa joma riek. Onyalo bet ni meno otiyo go mondo o insights security agencies mondo maki mondo gete iye. Jopiny onego rake gi wang' machal nade Daniel. Nikech sani waloso japiny mowinjo wach mane Gachagua wacho. Kendo wach manyamiyo kata komake mondo miukete mondo mimbi mare mar siasa bedo oidh malo. Japiny ma piny ni bende nyanene ka gima en siasa koso nodhi kama ne gigi e lwete. Owacho ni ero mbele ka dibedo kama. Kako nyalo bedo ni wuok. Obed kod lokruok mar paro machal nade koso gine ni gimoro matek ahinya ka jasiasa osewache mana miringo go. Ananeno japiny onego owach onene gi ka siasa. To gi ignore. Iwinjo ga. Ntiere jo siasa wuoyo kendo Gachagua dhoge wuoyo Gachagua wang'iyo go. Kineno ndalo mane ni sirkal. Gachagua mokwongo chieng' mane no yiere, Gachagua neno wuoyo do wacho ni kana sirkal aseneno gi treasury onge kata ndururu modong'. Iwinjo ga. To nyori interview manyor wuoyo no nyoro wacho no ne nitie pesa moromo. Koro ja siasa sana gin jo miriambo. Miriambo ema gikele siasa. Koro ja piny onego bed ni ng'iyo wechegi to gineno ne miriambo to giwere kodo. Koro an kaka neno weche mag Gachagua gi kwa ignore kagi ignore gi gine to bende ok bibedo effect moro. Lakini kaka wakawo ni koro mako jo siasa wado mako Gachagua mondo wakete iye watere court tibo neno kakoro popularity mare kendo medre obro tiyo kendo medo mbi mare ma siasa mondo bi mbele. Koro lure gi sirkal and intelligence ma advice care gi sirkal masani onego bed ni ging'iyo gini maber. Wacho to gini en right mare ma speech kose nwach bende ng'ato nyalo wacho onyalo wacho ni 207 notimre adier. Iwinjo ga. To 207 wan wasewinjo ni gik moko notimre maricho mang'eny ok inyal wacho ni ng'ato ni kik wuoye wach mane notimre. Gimanyoro owacho marach en buogo ni 27 bro bet kaka 207 meno chal ka incitement kata threat. Lakini wuoyo gik manotimre chal kaka memorial. Winjo ga. Gik manotimre nitie mang'eny. Ok inyal wacho ni gigo ne kotimre. Gigo notimre to bende wacho ni sani sirkal mane nokalo mar Uhuru Kenyatta gi sirkal mar Ruto pok wabet gi iluongo nango gi closure iweche manotimre 207 onego bed ni wabed gi closure wabed kata gimi iluongo ni Truth and Justice Commission mondo ji owuoye iwach 207 mondo wang'e to 207 ni ang' mane no omiyo ji nogore kama to ang' wanyalo timo mondo wageng kendo nuorok ma gima notimre 207. Koro gima notimre 207 nyaka ji wuoye. Iwinjo ga. Nwach gigo notimre ji neno tho. Iwinjo ga. To kwa wuoye to wawuoye mondo wageng nuorok mar gima notimre no. Koro ok wanyal wacho ni ng'ato kik wuoye wach 207. 207 nyaka ji wuoye awuoya to gimoko ji wuoye weche mang'eny kata king'iyo kata na weche motimre kata na iluongo nango ndalo mag iluongo nango ndalo mag Holocaust aineno kata na Rwanda kacha bende neno ka genocide ji neno otho mang'eny. Koro gigi ka ji okwe sani Rwanda giketo nyaka memorial makidhi kucha tinyisi kaka nene ji otongre go panga ineno mna choke ji maneno tho. Iwinjo ga. Koro memorial no paro nwa ni gik maricho ne notimre. To mondo wang'e ni ka ok wang'iyo dhogwa jasiasa kok ong'iyo dhok ma pusra bal kok wang'iyo to kendo gigi nyalo nuore. Iwinjo ga. Koro nyaka wuoye to tiend wuoye ni mondo wabed wageng mondo gigi kendo kik timre 2027. Koro wuoye ok wanyal tamo Gachagua mondo wawuoya lakini gima wacho marach en ni otemo buogo ji. Iwinjo ga. Nika otimre kendo kamano to kendo gini bro timre kamacho. Ok wanyal timo kamano. Wan wawacho ni lweny mar yiero ithego mana gi IBC kod Supreme Court. Maka siasa okwal Gachagua nyaka ng'e ni mana gi weche ariyo. IBC kose dhi lando yiero koko morgo to gi mana Supreme Court. Ongeti wach moro no bro nyiso jandi no ka opanga mondo koro dhi tongre kaka mene wach motimo marach. Koro wan watemo kwero Gachagua atemo kwede kabisa mondo kiko wach weche matemo mamedo ilona mabuogo gine kwe mar piny watemo kendo nyayo jo piny nigi ignore
weche mag Gachagua manyo popularity iwinjoga to gik ma Gachagua osetimo maricho ng'eny anyo kana ndalo mane en deputy president neno ubiro gwach monu shares owacho ni ni piny ni sirkal margi ma shares ni joma nene kogo kura onge shares to jite chulo taxes meno bende ndalo no NCIC nonego bed ni ng'iyo wachno lakini NCIC ndalo cha neno komako Gachagua ka neno wuoyo lakini iwinjoga koro gibende nyaka gibed gi paro ka neno gimake ndalo cha an gimake sani to sani joma gima dhibedo kaka meko migawo mar arita Kipchumba Murkomen mowacho ni ero owacho kanyo ni we will arrest him owacho ni kinde mokalo nowacho ni kobedo impeached there will be chaos penjo kanyo ni over there chaos mano penjo maduong' mantiere kar kanyo kowacho ni arrest botimre ibiro make koso bobedo kama chal nade nyakoro mujao mathoth pontiere kar ka poran ka kod DJ Daniel Juma mano jatend Global Peace Foundation Africa mangima watu wakode ka kutana kod kwe ikindegi ma siasa medo tedore wakawiweyo kikiri mabora. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Niti chal kaka nyaminwa to kanyal timo gimoro amora konge. Omiyo kapono ko bikonya ikra kawuono ok apar kana bro timo arus mama. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. On Citizen Duca. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Machini kendo nyako Ramogi jwangen moro mara ni podi kete kar kae chenro ni mara mbako romo wadhi nyime kako twak ka warango kwe e kindegi mano ma watwak achiel kachiel kod Daniel Juma ma en jatend Global Peace Foundation Africa kendo temo rango ni ere kaka kwe inyalo nya e kindegi ma siasa bende medo tedore ka wantiere kanyo koro mojong wadhi nyime mana kod twak kama penjre kar ka ni ero oganda mopogore opogore nege paro mopogore opogore nege dwaro kod gombo mopogore opogore kotene kod weche gi mago mag ng'eyo kendo mag neno ne dieri ochwal kwe nyake kor gwenge
mopogore opogore kama oganda nitiere gik mathoth mosebedo kathago oganda jo Kenya ma nyalo bedo ni gin lwenje manotimore kinde mokalo ma sani nyalo bedo ni ichiero kod moko kuom josiasa manyalo bedo ni tiyo kod gigi duto mana mar medo mbi magi mag siasa kata gik moko ajenda mopogore ma pod ok giketo e lela ne oganda mopogore opogore. Bende nitiere kaka oganda nyalo bedo kata mawach ni oyo wan ondanyayo kwe machalo kamae koso oganda giwe machaki tiyo godo e kinde ka siasa gi ochopo. Daniel, machiegni kendo tielo ne mar ariyo kendo ma en tielo mogik mar chenro mar mbaka oromo kiny makono chieng' wuok tich. En ang'o mamiyo josiasa e kinde ma giyudore kama tek giringo gidok mana e oganda gi? Oganda de bende tiyo godo kaka okinga moro manya bedo kata ni oketi ni kida biro na nikech awacho weche moko manya bedo ni mada rocho arita kata manya rocho kwe mar tero ng'anyo nyaka tadog gir jowa mondo mikae mayudi arita manya yudo e kindegi. Oganda onego bedi tiyo godo yo machal nade e kindegi? Sani oganda sana ogendni joma tindo joma pod tindo onego bed ni wamiyo gi puonjruok mar siasa mondo ging'e weche mag siasa kaka timre. Kaka iwacho ni jasiasa masani kod jasiasa machon oseng'eyo ni jopiny oganda itiyogo kaka gidwaro. Kosedhi bokwalo kata pesa moro kamoro to neno kaka obedo investigated kata gi EACC to ringo ogengre ni jopiny ni dwarwa idwa negwa idwa tiekwa biuru mondo konya idwa tiekwa ur ma jogi dwa tieko okan ming'ia ur ma jogi dwa tieko koro to en fuo japiny mawinjo wachno en japiny ma onge gi ng'eyo maber onge gi lony maber. To japiny manigi lony ng'eyo ni meno siasa niwach seche ma ng'ani kwalo pesa or seche ma koro dhi bo make kucha gi makosa motimo makosa ni en mare kende iwinjoga niwach seche ma ng'ani kwelo pesa cha odhi chamo en gi jaode gi nyithinde iwinjoga ok obi kelo ni koro ni seche ma en sirkal to ubendu chiemo in gi kech lakini seche ma osekwalo pesa cha men mbele kucha ochamo en wuon lakini seche ma mogine ni koro en ni ng'an jatelo ko chiemo to jatelo ko yieng to wabende wayieng jatelo ko yieng to wabende wayieng onge ga gir kaino iwinjoga jatelo sani awacho ga ni nitiere two types of people iwinjoga nitiere joman go kod joma onge go iwinjoga to sana josiasa gisedonji level ma joman kodo ma seche magin kacha benda kidhi parliament kacha sedhi parliament mang'eny inwa ka jogo giwuondre ni gin wasigu mag siasa mar na chwako jopiny lakini ka oseyiere gidhi gichopo kacha giwuoyo ma ok inyal ng'eyo numenigo ja UDA to menigo ja DCP or meja ODM giwuoyo kendo giwinjre kabisa ma committees go allowances maginwang'o gik maginwang'o ging'iyo mna weche makonyogi iwinjoga to ka giwuok ka gibire gweng to koro wacho ne lweny ng'ani rach ng'ani tiekowa nidwa tiekwa iwinjoga koro jopiny nyaka lony mondo ging'e ni me e riekni ma josiasa tiyogo mondo kel tulo e gweng e kind jopiny. Koro kuseng'eyo kamano to sana wan kaka Global Peace wasebet kwa timo puonjruok watemo timo puonjruok ni ojande mondo ging'e ni jasiasa koseyiere bodhi kacha mondo imiye gimiluongo ni scorecard nyise ni okay nyocha wayieri seche ma itimo campaign to onego bed ni japiny tie kod scorecard ipim ni jasiasa seche motimo campaign numeye gima wadwaro ni mondo losnwa ndarani wadwa ni stima okelnwa e gweng' ka wado tim pio kelnwa kama iwinjoga koro scorecard guma seche mang'ano dhi e parliament kata ko dhi gine kendi en governor to me scorecard me tich mwaori mondo tim ni jopiny iwinjoga koro ndalo ma koseyier jogi japiny onego bed ni ng'iyo scorecard to wacho ni okay nyocha wacho no loso ndara oloso kose koloso nyocha wacho no kelo tayo okelo kose kokelo nyocha wacho no timo kama kose kotimo kama mene tij japiny ionge gi thuolo ionge gi time
mar winjo kendo gima jasiasa wacho ni koron ka opanga mondo wadhi wakel tulo nwachi bo kwal kura. Apana. Ngata moyier, ngata yote moyier as long as nen ja Kenya. En gi right mar bedo ker mar Kenya. En gi right mar bedo governor. Winjo ga. Kato bed dhako, kato bed kijana matin, kato bed as long as nen ja Kenya. En gi right. Kata mana in ko yieri kati bed ngama ngi ngol. In gi right mar bedo ker. Koro ngato nyalo nyisi ni koro yier Cleophas, ni koro Cleophas koro ko yieren ker, ni koro wadhi wagore uru. Onge gir kainano. Koro japiny nyaka med puonjore mondo ibed gi lony, mondo i understand siasa, mondo i understand kaka jo siasa tugo gi wi jopiny. Kiseng'eyo kamano to koro kata gi jasiasa ko biro iri ka wuondi gi weche gi ma gikelogo ting'eyo giminyalo gine, ong'e giminyalo ignore. Koro mene puonj manyalo miyo jopiny kamano. E chenro no mano mar riwo wi oganda e kinde ma kwe bende imanyo kendo chang mar piny kata mano wacho kanyo ni reconciliation and healing. Ntiere oganda mano wito jogi kalure kod lwenje mabiro kalure kod siasa. Kata mano wacho kanyo ni political instigated violence. Magi notimore gwenge mago makaluo, ntie jogo mano wito ngimagi, ntie mano timore ho mar Okak, kaunti ma Nairobi ka ntiere mano wito ngimagi. E piny Kenya higa mar 2007 2008 ok en higa moro makare ahinya e historia mar piny Kenya kalure kod chenro gi magi yiero. Oganda gi mondo mi ochangi, oyud chang mochwere. Riwruoge machalo kaka maru mar Global Peace Foundation itimo machal nade mondo ni joge diro yudo chang e chunygi nikech josiasa ka pod medo mana lieko. Winjo ka jatelo wacho ni 27 dhi chalo mana ka Christmas party. Bende gino bende adier notimore mana e kindego tok nyasi mar Christmas. Yiero notimore tarik 27 dwe mar 12 higa no. To lweny odhi nyaka higa mar 2008. Anyuola gi yud chang. Kinde ma gidhi nyime yudo chang higni 20 bang'e kochopo yiero mabiro. Pod adhonda ni ng'ato biro to medo mana yawo adhonde gi kendo kama gintiere kwe ni yude yo machal nade. En wach malich ahinya. En wach malich ahinya ni sirikal ong'eyo, jogi josiasa ong'eyo na adhola mar higa mar 2007 pod nitie. To adhola pok ochango. Ntiere joma nene owito utegi. Winjo miluongo ni IDPs ma bende nene pok ochulgi maber. Winjo ga. To nitie joma nene owito jogi ma jogi neno tho. Winjo ga. Koro kalo mula dhola ni onego bed ni wang'iyo to joma nadi manene pok onwang'o changruok maber mondo ne kaka inyalo migi changruok no. Mene gi ma jo siasa onego bed ni ka sana joma nie bunge ka gidhi bunge kacha gibi kata gi bills manyalo wacho ni mondo wanwang'e to joma nene ohinyore kata joma nene oneg 207 familias magi osenwang'o changruok kosepodi chang mondo gino chang kosepodi. Winjo mondo one kata ka wanyalo kawo pesa moro matin. Winjo to waket thenge wach ni okay jogo manene pok onwang'o chang gibi mondo wane kaka nyalo konygi. Mene kaka josiasa onego bed ni wuoye na bed ga chagwa mene gi mondo bed ni owuoye mondo tim kata memorial kada na winjo ko wuoye wach kanisa moro magin maneno gin mane ji othocha otim memorial mondo ji obed gi chang, mondo ji obed gi memorial, mondo obed gi siem, ji obed gi siem ni siasa moine wacho ga ni siasa mbaya ni maisha mbaya. You know, siasa mzuri ni maisha mzuri. Koro siasa marach kelo ngima marach. To siasa maber kelo ngima maber. Koro siasa marach e siasa ma 207 cha. En siasa marach. Siasa ma jithoe en siasa marach. Koro onego bed ni wabet gi puonj, to wabet gi siem mondo wang'e ni kwa wachak wadoki siasa marach ma 207 cha. To wang'e ok marach. Lakini kwa wan gi siem to wan gi puonj maber, wapuonjre maber, wapuonj nyithindwa mondo ging'e ni siasa onego bed ni en siasa ma kelo pesa, gi kelo kuon, gi chiemo ewi mesa. Mene gima dware, siasa ma kelo tich no jendni. Ojana ka nigi tich, iwinjo ga, ka nigi tich, ten gi pesa e mfuko ne, ten gi kuon ewi mesa. Oonge gi time mar dhi kelo tule gweng. Iwinjo ga. Koro mene kako nego wang'iyo siasa. Do bende nyaka ing'e sani, bende king'iyo kaka siasa wa sani. Be ung'eyo maber ni yiero maneno kalo cha. Nene ODM nene gilaro kom gi UDA. Ker masani Ruto ne laro kom gi Raila Odinga. To sani king'iyo sirkal masani
en sirkal ma sani ineno ka Raila Odinga ema koro siro William Ruto. Gimiluongo ni sirkal mar iluongo nango iluongo barua bar kosi mar manyuanda ni iluongo road pest iwinjo ga koro nyaka ing'e ni jogi nene laro kom to sani gin karachiel koro in bende nyaka ing'e ni 207 cha kikelo ni koro in ni Gachagua nyisi ni mondo wadwa gore to nyaka ing'e ni bende kochopo ka bang' yiero mabiro no ibono ng'ama oyombo cha kendo gibodonje sirkal mar manyuanda iwinjo ga koro in ibode kidong kanyo kidiedo to kara nyocha wagore no ang'ma nyocha wagore ni iwinjo ga koro mene puonj monego bed ni wamiyo jopiny kama riwruoge makero ne oganda mago ratiro mag oganda mopogore opogore nyabedo ni achiel kuom gi weche gi mag kwe mabende un kaka Global Peace Foundation odonje igi onego bed ni utiyo kod sirkal e machal nade mondo nene dieri lwenje ma kamagi manyalo biro kata ruchruok mag kwe odwok piny kata giwacho ni conflict prevention giwacho ni nitie kaka nyalo geng'gi puonj miwacho ni opuonj nyithindo opuonj oganda riwruoge mopogore opogore nitiere kar ka thoth kinde irango ni civil societies gi ineno kaka jok makero sirkal tesre kiwuok idhi puonjo ng'ato kaka onego bed ni iketo kod kwe inya wach ni oyo un jok ma jiwo oganda mondo dhi e ng'anyo ujiwo oganda mondo tim timbe moko manya bedo ni sirkal ok nende sirkal e yo makare achiedh nade mantiere iye ka gi kaka inyalo ber weche mag tudruok kod puonjgi koro riwruok mang'iyo weche ratiro mag jopiny ng'eny Kenya ka to bende nyaka ing'e ni jogi ging'iyo gin gi ntiere ga gimiluongo ni funding mawuok Kenya ka ma bende IBC gin gi funding gin gi allocation monego bed ni gipuonjo ji gimiluongo ni civic education mondo ka ji dhi yiero ntiere allocation mar timo civic education mondo gipuonj jopiny mondo ng'e to yiero en ang'o yiero konego bed ni gima kelo tulo iwinjo ga koro civic education ni ema IBC gitimoga gimiluongo ni vetting mar civil society to giyiero jogo mobedo mimiyo ji gi certificate ma gin tijgi matimo gini iluongo ni civic education mar yiero iwinjo ga to bende go bed ni ka gitimo kamano to kendo gichiwo nyaka pesa ma jogi tiyogo ma timo civic education lakini IBC mokalo ok osebed katimo meno maber gin giduga ka yiero sechop ka yiero biro cha kore ka gichako timo to civic education itimo mana advertisement kende lakini an gima wacho ni puonjruok maber onego time familia onego time ot in ka in gi nyithindi onego bed ni puonjogi maber mondo gibed gi discipline ni kiwuok woko ang'o kik isiem nyithindi mondo ging'e to weche mag siasa kik idonje gi kori koro responsibility mana chiwo en responsibility mar ot ka in gi nyithindi onego bed ni ichiwo puonj gi siem ni nyithindo civic education machakore ot maber molo civic education mora mora to civic education ineno ka seche moko kitime gi ogendni mopogore opogore sirkande mokalo cha kata sirkal mar Uhuru ndalo mane Uhuru ni telo nene ka nene riwruok mag ratiro mag piny nwang'o pesa ko America ginwang'o pesa koro nene ndalo moko nene gichiwo nene giluoro pesa mawuok oko mapuonjo ji ne giparo ni jogo ni timo incitement ni jopiny koro neno ka ndalo Uhuru cha neno okwedo neno ong'ado gine pesa ma jogo onego bed tiyogo koro election maneno tim 2017 especially 2017 nene civic education nene kotimre maber lakini election neno timre to bende ne nitie ng'ur mane nitie mar Odinga nodhi court anyalo paro ndalo no wan kaka Global Peace Foundation ni watiyo gi Kenya Daima gi NCIC gogendni mopogore opogore kwa puonjo ji mondo kendo ginuo tulo mane otimre higa ma prario gabiriyo cha koro ogendni gintie to ogende mochung' ni timo puonjo mar civic education en IBC koro sirkal onego bed ni ka IBC no oseyier commissioners gi to migi allocation tich ma IBC onego bed ni timo ka onge yiero of course gin mag boundaries lakini most important thing monego bed ni gitimo en puonjo jopiny makata sani
seche makoro ineno ka gine wach ni timre onego bed IBC onego bed ni gise release statement ka gikwedo wach manyo Gachagua wuoyecha iwinjoga nwach jogo sani wachulo gi sirkal ang'e ni chairman ma IBC poko yier lakini wan gi CEO wan gi gine joma nyalo wuoyo onego bed ni release statement ka giwacho ni ok onego bed ni josiasa wuoye wach 207 kapo 2027 kapod kata commissioners oyier koro mene kaka ananene yes kamano ntiere oganda mathoth ma pontiere kar ka ng'eno wachomo kama wati adong to madakika auchiel to tieko twak okinyi ma kawuono nitiere pinje mantiere alwora mar Afrika Kenya Afrika ma ugwe neno Kenya ka owadgi maduong' big brother kendo piny Kenya ka intiere kar ka inene ka kama kwe onego bed ni ogundhe kendo kwe ogotach ka piny Kenya ma weche makamagi pod dirore kaka chiel kuom pinje mantiere Afrika ma ugwe kar ka ochiwo picha machal nade nikech sani wantiere kod gik mathoth matimore Chief Justice mano machon ma pacho kae okinyi ma kawuono ero otemo donje piny ma Tanzania embassy duoke ochopo dakika 10 mabiro ni Nairobi Martha Karua kod okil machielo nyoro ne ogol Tanzania bende oduogo piny Kenya kotam gi donjo e pinyno piny Kenya kwaneno ka weche mag kwe bende nyabed ni dok piny kaluwore kod weche mag josiasa bende omiwa picha makare e wang' jowetewa mantiere East Africa kod Africa mangima kama bende Traveling Global Peace Foundation koro ananeno seche sana Kenya aneno ni wasebed gi ranyisi sana gik matimre Uganda kanyo neno ka Besigye neno mak kata sani pod ni jela iwinjoga Martha Karua notemo dhi kuro to bende ochande to nyoro kaneno kanyo Martha Karua kendo duok Tanzania iwinjoga kendo wach mar gine Chief Justice makawuono kaka iwacho no en ranyisi marach onego bed ni gitimre e century masani gi kaina gi nonego bed ni timre ndalo mokalo cha okonego bed ni sani ni ng'ato ok nyal wuok onego bed wan gi freedom of association na an anyalo wuok badhi Uganda badhi Tanzania ok onego bed ni chunga for whatever reason iwinja koro an akawo thuolo ni mondo akwed gi manyoro sirkal ma Tanzania otimo to bende sani akwayo mama mochung ni piny Tanzania en ye mama en which would maduong' kabisa ka en koro tendency mare nenren koro odwa kelo weche mag gine machal ka dictatorship gine Tanzania owe Tundu Lissu kod jo siasa mag opposition otim siasa gi obendo tim siasa mare ka jo piny ma Tanzania oyie to bro yiere kendo to wacho ni koro no kodwa ni Martha Karua odhi okodwa ni jo civil society odhi meno en ranyisi marach so it is against the East African community convention koro sani onego bed ni Africa ka sana Kenya wasebed kwa timo ranyisi maber to bende amor sana nwach Kenya waonge gi time maricho kaenago opposition ma Kenya nigi freedom gin gi freedom ginyalo wacho gima giwacho to onge gimito onge ka keyboard gine ni mako gi kada nango to nyocha gimanyiso dwa kelo ranyisi marach en ndalo mane wan gi weche mag abductions gikan manjo timrego gigo nego bed ni waweyo kabisa koro anatemo kwayo atemo siro sirkal mar Ruto mondo wang'e ni democracy ndalo mane Moi ni etelo cha nene weche kuber lakini ka Kibaki neno biro Kibaki neno yawo piny ma kila ng'ato nyalo wuoye iwinjoga ng'ato nyalo wacho gima pache iwinjoga detention without trial ni watieko koro Uhuru kane donjo e telo bende ni wawe jo piny free makata ker Ruto masani ni ker ni nene en free mane no nyalo wuotho but tim gimodwaro maonge ng'ama make koro bende sani atemo kwaye ni kik odonji weche mag ng'ango nodwa mako Gachagua nodwa mako opposition nodwa gino owe jo Kenya free jo Kenya wuogi magidwa wacho in kin jatelo initiate ni ji iumo iti ini umo iti to wewe jo piny mondo gibed gi freedom nwach Kenya neno sechopo kang malony mamalo i weche mag democracy wachal kaka America jo piny nyalo wuoyo ginyalo timo gima gitimo to sirkal onge gi teko mar wacho ni Cleophas ok nyal wuoyo iye onge gi thuolo ma wacho gimidwa wacho hapana koro en ranyisi marach ma onego bed ni kata sani
I wish ni kata na Ministry of Foreign Affairs marwa onego bed ni golo statement mondo gichiw CM ni sirkal ma Tanzania ni weche magitimono ok ber to it's against the East African community. Iwinjoga East African community ka kwadwa mondo wariwre kaka jo East Africa wawe jo piny mondo bed gi thuolo mar wuotho within the borders. To ka gineno nok gidwar kamano to waketh East African community. Mondo wabed ni wan koro wang'iyo mna gine Kenya weche mag Kenya to wanyal wuonde ni wan jo EAC to koro ni Martha Karua kunyal dhi Tanzania ni Justice Chief Justice kunyal dhi Tanzania meno ok ber kata matin. Erokamano ahinya. Wachopo kama wachopo e giko mar chenro okinyi ma kawuono. Gimoro achiel ma practical ma Kenya timo kawuono mondo mi promote peace en mane boda ika achiel ka watieko. Gima achiel ma Kenya nyalo timo en sana jo matindo ka ionge kipande dhi mondo ikaw kipande mondo iyikri mar go kura. Siasa mabiro ma 2027 ibro loye mana go kura. Iwinjoga koro meno kende gima dwa mondo akwai kaka ng'ama tin gionge kura idhi kaw kura no mondo read go kura ma 2027 meno kende weapon ma in go ionge kendo weapon mora weapon mo ni dwa ka opanga dwa dhi golo ng'ato o dwa yanyo ng'ato wedi go koro meno meno is the only solution menyalo bet go mondo wabed kwa yikre ni siasa ma 2027. Agonero kama ahinya Daniel Juma kumbio thuolo matwa kodwa kendo ko rango kwe e siasa matedore gi sani. Erokamano. Jogna wantie ka ko Daniel Juma jatend Global Peace Foundation e Africa mangima kwa to kiwi weche mag kwe kendo e siasa masani waneno e piny Kenya nyaka samwalo sin nyakoro mogejwang mathoth bobiro ka chenro mamoko biro mag piny kon bakoro kinyi ko kinyi chieng' tich nyaka tich abich mae makelo giko ma chenro odiochieng' ma kawuono ilo jogo duto mokelo chenro biro makare kawuono wagono erokamano ahinya na tayo kinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango bed koro odiochieng' makare kimedo neno chenro mamoko mabiro ni Ramogi TV.